Digital, Kenya's #1 news app. Nyakor mgajwangi sani koro wadonje tuake chenro mar MbakaOromo. Kiny makawuono kaluwore gi thor wach mabende nene wang' jowi mari kanyo. Kiny makawuono udwaro timo nonro ahinya mano mar repod somo mabende odiochieng' manyoro nochiwne jatend piny. Nitiere duol makende mabende noseketi mano matimo nonro kaka slai mar somo nego bedni ibago e pacho kaendi. Jokanyo maggi ne gin 53. Odiochieng' manyoro ne gichiwo report ne jatend piny Kenya mabende okang' mabende biro bedo ka kelo lokruok mopogore e sekta mano mar weche somo. Nyakor mgajwang' mane thor wach mabende wantiere godo kapok anyisi welo mabende wantiere godo. We wawinjo na sigana mabende jafombo wadwa Judy Omondi notimo odiochieng' manyoro kaluwore kod sigana mabende wantiere godo. Jatend piny Kenya gikone orwako paro mag aput mane oyier mar rango chenro mag somo e pacho ka. E higa mar 2012 ne paro wuok mondo milok kit somo yare 844 nyaka kit somo mar CBC mar 2633. Ma kit somo ma jopuonjre biro kawo higni 2 nasari, 6 primar, 3 junior sekondar ka achiel kod higni mamoko 3 sekondar mamalo. Lieto sebedo e pacho ka ewi kaka iketo e tim paro mag CBC, gino mane ochuno jatend piny Kenya mondo yiera pudni. Moko kuom lokruoge ma pudni ne obiro gonen chwalo jo junior sekondar e skunde mag primar. Gino mane bende oseketi e tim. E lipot mogik ma ochiwo odiochieng' makawuono, kwan mag kit somo ma ichiwo ne jopuonjre mag CBC odwok piny. Nasari biro puonje kit somo ma ok ohewo 5, grade mokwongo nyaka 3 kit somo 7, grade mar 4 nyaka 6 kit somo 8, junior sekondar kit somo 9 ka sekondar mamalo to winjo puonje kit somo 7 kende. Nyaka sani jopuonjre mag grade mar 7 timo kit somo 13. Okwadul ma ochung' ne goro kit somo mondo dogi e tich kendo mondo yier somo ma owinjore kod jopuonjre go e kwan ma osechiw. Bende migawo mar somo kwa mondo mi oruch oko keto skunde sekondari kidienje kaka national schools, extra county e kind mamoko. Owinjo skunde go kachakore e senior sekondar oketi e kidienje kaluwore kod kit somo magichiwo, kuom ranyisi somo mar science, tije lwedo e kind mamoko. Duol matayo penje madongo e pacho ka NEC bende okwa mondo mi olos kaka ibiro go chapa otese mag penji e pacho ka ma ok ogol oko kaka osebedo e kinde ma okalo. Jatend piny Kenya William Ruto mane orwako paro goko ni moko kaka lai manyien mar chiwo pesa ne kuonde tiegruok mamalo osechak keti e tim ka okoni obiro keto gi duto e tim ma ok odewo omenda madwarore. I know there are gaps that still exist in fully funding our program. And I want to commit to the education stakeholders that the government of Kenya is going to provide sufficient resources to close all the funding gaps. Ruto bende ne okoni ofwenyo ni omenda mane gichiwo ne sekta moko e somo nyalo rem. Ochano bugo sekta go mondo mi paro gi duto keti e tim. I am aware that during the budget there are some gaps that were not properly addressed, but they will. In fact, if there will be a reason for a supplementary budget, that will be one of them. Moko kuom gik mane apudni rango bende ne oriwo dino fuok mag jopuonje e skunde. Piny owacho osingo ndiko jopuonje kinde ma aput ma otelie kod munavu to golo paro mondo mi duol mandiko jopuonj oter jopuonj duto mawuok e skul e tiegruok mar higa 1 mokwongo kapok ondikgi. Managed to hire through the Teacher Service Commission 56,000 teachers in the last 8 months. By God's grace, we have a plan to continue until we close the gap. Bende gilero ni somo mag mbalariany owinjore oketi kaluwore gi kit somo mar CBC. Mopogore gi mano, gidwaro ni ogol somo mag certificate kod diploma e mbalariany e kinde duoko mamoko. Jokanyo mag apudni okoni gitimo kar nyalogi kendo kik piny owacho ogo gi piny ma ok oketo chenro gi e tim. Of the recommendations that we are making with regard to laws, changes, modification and so on and so forth, really Parliament will need to play a very major role. And that one is something that we cannot ignore.
It's extremely important. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwara mgajuan karulogo record report makamano lokroge bopogore koro biro bedo kanino kachiel kuomgi hiwinjo kanyo ni kwan kit somo mago mag CBC odwok piny jopuonj nyaka yud tiegruok higa ka higa gi mamoko mabendo biro bedo kwan nono ni ponono ni winjo sigana makamano ni yudo report makamano mabende somo lokroge mopogore mabendo seneno de wach nango ioronwa ote thor wach ma intiere god ioronwa lai magwa magote machuo kare deka uchiel nono mbui mar Facebook YouTube iyudo Ramogi TV to recorda fan page mara mbui mar Facebook iyuda @SharonOngao. Okiny makawuono antiere gi jotelo mabende wuok e duonde mopogore mago mag jopuonj. Antiere gi kainde gi jatelo mawuok Kupet kanyakla kod Nat. E studio antiere ka gi jalup mano jagoro mano mar riwruok mar jopuonje mar Nat Hesbon Otieno mabende osechopo kainde. Hesbon amosi ni misawa nyalo moso oganda. Berainya Sharon, amoso nyikwara Ramogi ne oyawre uru. Amor kendo yudo thuolo mar biro twak e weche mag somo e studio mar Ramogi ka. Erokamano. Erokamano ahinya mano jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonje mano mar Nat mantiere e pacho kaende. Kopogore gi mano bende antiere ka gi Zablon Awange achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Zablon Awange en jagoro ma Kupet bade ma Kisumu. Mwalimu in bende ka thuolo ni mano mar moso jopiny. Erokamano Sharon, amoso jopiny gi joneno mar Ramogi TV. Ago erokamano kuom luonga mondo abi atwag gi jopiny kuom wach mar somo gi report manyogol gi task force mar education moled gi Professor Munavoni. Erokamano ahinya mwalimu Zablon Awange. Achak mana kori kanyo. Report makama osebed kirite kuom thuolo malach. Nane ube no wuok chon kata kamano nonro na pod itimo. Gisani koro report makamano no sepedh ne jopiny. Awinja na pachi kaka jal mawuok e duol mar Kupet. Kotende kod nonro mabende notim kod jokanyo 53 mano mar Presidential Working Party. Kaka Kupet wakao kendo warwako nonro mar report mar Presidential Working Party on Education Reforms. No leo seriously. To kande gichako tich higa mokalo cha nentie ywak ni jo klas auchiel gibiro dhi e secondary kure, gidhi bedo domicile kure. Koro ne gibiro gi interim report mane oketo ni jo grade auchiel ka osetieko penj assessment to dhi e grade 7 to gidhi bedo domicile primary. Koro mano ne interim report. To kano chopo time gi mar rumo ker William Ruto nomedo gi ndalo moko mondo gitim report. Kendo wachre ni report mane gichiwo mokwongo nokomoro ker William Ruto. Koro waparo ni report ni en pach ma jopiny. Do waneno wasesomo report no, waneno ka gik mang'eny mane wawacho ng'eny gi osebedo affected e report no. Do mang'eny moko bende ok obedo affected. To kata kamano waneno ka gibiro gi recommendations madhi konyowa nikech CBC ni nowacho ni osechamo pesa mang'eny. Serikal mane biro manyien nok onego bed ni thiche oko kaka ne giwacho cha. To ne dwaro mana recommendations manyalo ng'iyo ni pesa ma jopiny mane osetiyo godo kane ochak godo CBC ni ok odhi nono nikech jonyuol osetiyo gi pesa, serikal bende osetiyo gi pesa. Koro wadwaro reform mondo kik warit ni jo junior secondary gi chope secondary, senior secondary kata ni koro gichope university to yudo ka pod wan ok wan tayari, pod ok wan ready mar tiego nyithindo gi. Koro waparo ni report ni kaka nyekero osewacho ni gidhi tiyo gi pesa to ensure ni gino succeed nikech curriculum yoyote obed mar for base 763 gi kata sani makoro wan go 263 ok nyal succeed ka onge pesa. Serikal must be ready to golo pesa. Kuom gik manye Professor Mnavu wuok godo gi team neno waneno ka giangazia gik mang'eny. Wach mar capitation ma igole school primary, JSS gi secondary. Giwacho ni omwomno obed ochil malo. Giwuoyo about ministry, giwuoyo about TSC, to giwuoyo about subjects ma nyithindo dhi timo. Magi be nowach ni ng'eny ahinya. Koro wan wawacho ni kata ka giduoko gi chien, kik giduogi chien to an extent moro ma gidhi water down somo man kaka nobedo advised gi jok manochako CBC ni. Waduoke piny to ensure ni the content obedo moro madhi konyowa e piny ni gi nyithindwa gi generation mabiro. Erokamano ahinya Zablon. Kopogore gi Zablon bende Hesbon in bende winje pachi kaluwore kod dwola mano mar Nat. Urwake koso nang'o report mabende ochiwo duche manyoro. Erokamano mokwongo adwa moso osiepna Awange ka en Kisumu. Ka umos.
wan kaka jo Kenya National Union of Teachers nyo warwako report working party en report maber manotim e yo malong'o. Wasebedo kwarite nikech wan be ne waneno interim report manowuok, to ne waneno ni interim report no ne dhi loso weche mag somo mondo bed maber. Ka nyocha wang'iyo Kenya Kwanza Education Charter mane gin godo ni ne gidwa ni mondo ging'iya ne kaka somo nyalo timore maber e Kenya. Ka nyocha waneno ka working party no mi terms of reference weche mang'eny mane onego bed ni gideal godo mondo gichiw report mondo walos sector mar somo bed maber, kata subjects mitime skul obed e yo malong'o, mondo yot moro bed ne jonyuol to gi nyithindo, mondo nyithindo oher somo to yot no be obedi, to be somo no be obed ni onyalo miyo Kenya golo human resource malong'o e century ma wantiere ni. Koro anyalo paro ni report cha kanyo wawinje cha kaka nyo time cha nyo ugole yo malong'o. Gik man nyocha wadwa ni mondo bede report no ng'eny gi nitie kaka Awangi osewacho, ng'eny gi nitie, to lokruok to jomoko be nyalo resist kuonde ma lokruok nitie nikech moko be nyono tie jomoko. To generally waneno ni weche moseket ka kadipo ni waluwogi at the stage of implementation, mabe ker no osewacho maber ni odwa ensure ni implementation otime yo malong'o. Kwa waluwogi gi ratiro maber mar implementation, ma pesa be ogol malong'o manyalo miyo bed kaka nyogi kalecha, taparo ni en atwa maber mokaw ni mondo koro wang'iyane ni sector mar somo dhi maber. Jomoko naneno debate moro gokinyi Citizen ma jomoko pod nigi paro mar procrastination, ni pod ginyalo ng'iyo ni obiro tiyo kata ok odhi tiyo, maybe 844 ne ber molo kaka mago paro masani ok onego BMS nikech ichako ti kode higani. wasedhi atua mang'eny ma kwa dhi e 2024 koro wang'iyane ni tang'o midhi loso maber mondo system ni odhi maber. Koro report working party ni ober, implementation mwang'i to sirikal be okawa commitment maber ni gik mane giwacho ni gidhi timo gidhi timo mondo report ni otie yo malong'o. Erokamano ahinya nikech ang'eni report ma kamano lach, naneno ka pages en mana 300 gi wiye, kata kamano kiny ma kawuonya koro mgajwang' wabiro bedo kwa ng'injo ni godo matindo tindo mar mondo ming'e mochuno manyaka iwinj nyaka sani. Achak mana kodi Awangi kintiere county ma Kisumu. Lokruoge mopogore opogore noneno odiochieng' banjora ahinya nyaka luwore kod report ma kamano. Achiel, ting' mano mar janyuola ahinya mar nyiewo kitabu, mago vitabu mopogore opogore, buge nyaka gisani koro dhi dwok piny kaluwore gi kwan mag somo, kit somo mano mar CBC. Akeni mano mako wang'i mading'is japiny. Erokamano Sharon. Gima timre en ni committee ni iluongo ni Presidential Working Party on Education Reforms. To gima mako jopiny mondi, jopiny to ng'iyo ni ne paro ni en mana mar CBC. CBC no was the big agenda mar Presidential Working Party ma Munavu leading. But nwaneno ka reforms ne jopiny dwaro reforms e sector mar somo. Migawo mar somo ni osebedo gi challenges mang'eny. Koro gima nyomako wang'a kabisa en wach mani TSC be dhi bedo reforms. Remember ni TSC kata kaka osiepa miluongo ni Osborne biro yie ne na creation of the unions. That time union manentie in Kenya National Union of Teachers. No create this Teacher Service Commission. To seche moko inyalo nyuolo gimoro to kisenyuole to gini dhi bedo maduong' bakedo hinyi. Koro TSC ni osebedo gimoro mabe hinyowa kata ene motemo nonego unions. To TSC ni bende masani koro yudo ka biro gi policies moko mopogore opogore, mara gin gi delocalization, mara gin gi CG career progression. Koro ka manyo mako wang'a en ni koro parts of the teach ma jo TSC osebedo katimo ka quality assurance idhi gol kuom gi tidwoko back to the ministry. Secondly, gidwaro harmonize transfers gi deployment of teachers, nikech wasega bet kwa neno ka transfers osega tigodo as a way of punitive kata mar ginene konyo godo ng'ato kata mar anyuola. Koro ineno ka ng'ato ka pache okunjore gi pach ja employer tido kogole kaeto wite kata Turkana kata wite kuonde moko nyal tiyo. Koro wadwaro ni wabed gi professionalism e TSC. To professionalism nyalo bet ka nitie checks and balances. TSC nosedhi bedo maduong' makata koro ministry nokowinj wachne. Wan gi things makose los maber report ni to wabedo ka TSC biro tiyo tije maber, to wabiro bedo gi gima onge ni understaffing. Kuonde moko wan gi understaffing,
kuonde moko nigi overstaffing. To all these okel nikech TSC policy ma TSC okosebedo ka gin harmonized, itiyo atiya kaka giparo. Koro manyo nyomako wang'a. Mar ariyo manyo mako wang'a en wach funding mar capitation miore skunde gi osebedo kotin. Wasebedo kwa ywak ni pesa omo miore skunde gi tin, to kendo kata kotin no to iyudo ka kendo iore moleo. Kata sani kaka wanie second term, skunde iloro next week. Ka skunde idhi lor next week, pesa manyo bire skunde primary, secondary, JSS en 50% after 150 mano nego bedo ni chulo first term. Mar second term poko biro. Koro ka wanyalo loso issues me capitation ni, oken kata increasing kende kata ni mede, onego bedo ni obiro timely. To odhi okonyo principal gi head teachers kaka nyalo loso kaka nyalo run schools kata ngiyo ka skunde dhi. Mar adek nyen wach mar National Examination Council. Remember kaka CBC ka nyani giwacho ni wach examination orumo. Koro nentie mana assessment. Sani nyalo gimiyo powers to Kenya National Examination Council mondo ongi kaka ginyalo timo assessment. Gini magi biro timo assessment. To assessments gi should be in a way magi konyo wang'iyo ni skunde wuok kae, nyathi wuok e skundi ni to dhi e skul mane ka utieko sector achiel. To gimoro ma giwacho ni koro gidwaro golo wach ma primary, secondary, mano to ok bitiyo nikech we need ka ng'ato wuok e grade 6 to ng'eyo no dhi e grade 7 junior secondary, ko wuok e grade 9 to dhi e senior secondary. Koro mano to nyoka yie godo ni gidhi golo wach mar primary, secondary gi senior secondary. Onego bedi ni nitie sector mar primary, secondary be nitie, university be nitie. To kwanyalo wacho nyathi koro biro soma from class 1 to nyaka class 12 ka onge school miluongo ni secondary or kata moko be mopogni national school, moko be opogni extra county kata county government. Koro kanyo to pod ochachowa matin nikech kata ka usegolo national school go, does it mean ni koro Alliance High School biro bedo mana marom gi school moro manie gweng'? Mano pok wang'eyo ni dhi tim nade. Erokamano ahinya nikech ang'eni kaluwore kod ripot makamano nagombo mana winjo po nono ni yie gi ripot makamano te. Erokamano ahinya wange. Kokamano erokamano ahinya wange. Kan komi Hezbon kapok inyiso kara mana mano mako wangi, nitiere mabende awange wach mabende no mako wanga. Dibende ni ripot makamano dwaro mbeko tije mag duol mochung ne puonje pachoka mano mar TSC nikech naneno ka koro ting mar duol mar TSC chal ka gima mbeko imayo gi ting mamoko. Kuom ranyisi gisebedo ka gitimo promotion mago mag jopuonje. Sani migo mochung ne weche mag somo ema dhi timo mano. Kopogore gi mano transfers, timo lokruoge mag jopuonje be naneno ni ting makamano dhi mage. Bende gisani nitiere board moro ma bende ochuoga kanyo ni Kenya Professional Teaching Standards ma bende koro biro bedo katayo tije ahinya mago mag somo. Mokwongo do wacho ni seche moko gik moko timore nikech nitie gik mane otimore maricho. Owadwa wange wacho maber ni Teacher Service Commission wane mane walose mwamiye power ma kata bedo na independent ne wamiye kwa loso Constitution 2010 mobedo commission ma ena independent. To kaka gitiyo gi powers gigi emanyalo miyo no kelo review moko ni maybe ne gin gi excesses mag power makoro ka no kotiyo maber e sector mar puonjo. Emomiyo seche moko be ng'iyo ni kitimo review inyalo miyo mondo control powers gi e yo manade. Kwa biro korka discipline. Okinyal bedo ni TSC ema winjo cases mag jopuonj. To ka jopuonj ogine o appeal ni maybe case no kotime yo malongo odwani mondo case ne no lu kendo the same TSC ema kendo bedo piny to ng'i appeal ni. Kore mano gibiro gi an appeals tribunal manyalo winjo ni kadipo ni japuonjo neno ka TSC ok ong'ado case e yo malongo to kare appeal tribunal mondo winjane case ni mondo ging'iane tiende mondo ging'iane kalongo ne nyalo bedo. Koro mago weche mabeyo. Weche moko to gina checks and balances nikech nyalo bedo ni nitie excesses kaka owadwa wange osewacho weche kaka mag localization policy, promotions moko manichiwo yo moro moko riere. Koro maybe kadipo ni nitie kaka ginyalo bedo streamlined ni nitie ng'ama keto checks and balances ma ministry osedonje ni gik mitimo gi TSC onego bed ni gin streamlined yo malongo mondo kik gibeda gi excesses ma ka gitimo to onge ng'ama nyalo penjogi nikech independence manomigi cha. Onge ng'ama nyalo penjogi ni to ma mitime ma ji ywakni ang'o momiyo ok nyal ng'iyo ni mondo gini otim yo malongo ma ji ok ywage. Weche mag training
inyalo yudo ni nitie policy mano biro ni teacher professional development ni japuonj dok e mfuko ne mondo okoyud pesa motimo modhi godo ni mondo develop himself. Okine ka sani serikal osemiyo TSC there is a projection ka TSC nyocha golo their strategic plan. Nitie projection mar billion par gachiel ma omegi mag teacher professional development. Koro pesa no onego beni gitiyo godo to be ok ni koro gine mag yiero kuonde ma jopuonj dhi timo tiegruok. Seche moko giyiero kata universities ma ok deal gi weche mag somo kata puonjo. Koro this streamlining ni kama japuonj onego beni tiego bedo controlled gi body mano chak manyieni mondo koro ok ni TSC ma decide ni japuonj nyaka dhi Mount Kenya University kata kia ni Strathmore kata Kanye. En body ne mong'e ni college makama ema miyo jopuonj tiegruok to jopuonj itere gine colleges makamago. Koro mago weche malong'o mane obiro to gi weche mag transfers, placement, policies moko ma ok ti ma ok kony to mano mako wangi kaka mano mako wangi kaka Hezbollah mano mako wanga maber manyalo puoyo. Ang'eni owadwa wange to nyalo wacho weche mag secondary to gi primary. Gima adwa nyiso kama ler ni onge ni gimoro ni primary ogol kata secondary ogol. En ni wabiro gi system manyien miluongo ni nitie comprehensive school machakore from pre-primary nyaka grade 9 to nitie senior school. Senior school koro ema kawo grade 10 nyaka wadhie these other sectors, not tertiary actually, talent development, STEM, science, technology, engineering, mathematics. Nitie kaka koro kete e senior school ma nyathi kowuok e senior school grade 9 nyaka otim STEM. En nyathi ma ochiek ma kakoro odwa dhi transit tertiary university. En gi a vast of knowledge. Nikech naneno bende kwa kala STEM kajo bende nitiere nyaka tiegruok. Yes. Koro kanya neno ka en gima ber manotimore. Ni waketo comprehensive school to gi senior school. Kik wabed gi paro moro ni kogol gimoro to waneno ni tang'o manotim. Change is good. Comprehensive school, senior school, ato wadhie university is a good thing. Mano no mako wanga kendo maber. Capitation en gima ber manotimore kendo ne review mar capitation nikech kana waketo capitation iga 2003 reviews mosetimore kind sano nyaka sani ne tin kabisa. Kowach ni capitation sani ibro tim review bro bedo after every 3 years. En gima ber kabisa nikech ing'eni economy bebe sodo nengo gik moko sodo. Koro capitation ni kabedo reviewed after every 3 years. En gima ber. Ma capitation obed na neno omenda matin mogik en 1,170 maduong' kata mana malach mogik 22,570. Mano kako ridhie gine senior school. To okineka capitation odhi modhi nyaka pre-primary. Chon nyocha serikal ok ng'i primary maber in terms of capitation. Sani ka giseketo ni pesa ni kakoro gi include early childhood education, comprehensive school. Koro serikal nyaka ng'i kaka giketo pesa at that level of training. Kendo gimoro maber mano biro ni jopuonj mapuonje early childhood education. Koro Teacher Service Commission nyaka ng'igi miyo gi certificate bendiko gi to biro gi schemes of service makoro kata ka gibedo deployed e county to gitiyo ka ng'ama chulo gi en Teacher Service Commission. Mano be gima ber mano bire recommendations mag working party monego ng'i to gi reductions of subjects mondo kik ng'ato tinga msigo mapek. Ing'eni reduction of subjects koro biro be gi reductions of cost of books ma jonyuol nyiewo. Mano be gima ber workload ma nyathi ting'o ni mondo oonge time mare mondo bed gi time mare yueyo kata tugo kata engagement in co-curriculum activities. Koro ineno ka that space has been opened. Kata japuonj ni jabedo ga gi ting' mar mako books mathoth ka koro subjects obedo reduced. Aparo ni gima ber nyakora mgejong ne ote magi medo oroge inyiso pachi bende obro bedo kamanyo jafwambo mago e kor gwenge mopogro poro ginyiso pach jopiny kaluwore kod
report ma bende nochiwo odiochieng' manyoro. Hezbon erokamano ahinya. Wange kantiere kuomi kaunti ma Kisumo kanyo. Lokruoge mamoko ma bende noneno. Koro bende idwaro thich oko somo madongo mago kaka KCSE, KCPE ma bende wajaneno. Nying secondary be koro gol. En senior gi junior schools. Awinjo da pachi kotende kod wach makamano. Wach mar KCPE gi KCSE nosega kelo shida maduong' e Kenya kae nikech ne nitie competition, nyithindo ne piem. To 844 kata nawuon somo mar 844 no. To rach 844 ne achiel nokelo competition, piem seche moko ber, to piem seche moko ji nyalo piem marach. Ma ji piem kamoro amora, gipiem kata kama kwetu chieme to in na piem. Koro ka ginyalo keto penj mabedo assessment en moro ming'iyo kaka nyathi ose understand gimosomono to wie kaka onyalo apply. Ema nyalo neno ka ripodi ni omiyo Kenya National Examination Council power mar assessment no. To waparo again ni Kenya National Examination Council ni be ema ni bedo ga blamed ni wacho chaye ga ni gin ema ni gikelo piem marach e sector mar somo kane gin ema ni gigolo leakages e KCPE gi KCSE. To leakages ga omiyo koro skunde ne manyo yo moro mar mkato, yo moro ma ng'iyo go kaka inyalo yud penj mondo nyithindo tim. Koro wayudo nyithindo ne wuok kanyo gi marks mang'eny, to nyithindo gi nok nyal dhi mbele gi courses monego ni timogi. Koro waparo ni changes motim maber gi gimiyo teko gimiluongo ni TVET. Then gigocho ni jopuonj mapuonjo e universities kaka mane lok mbalariany kaka Kenya Polytechnic gi Mombasa Polytechnic. Kane ok qualify puonjo kanyo ibiro duoki e sector mano. Mae dhi konyowa mondo wayud jopuonj e secondary school kae ma osebet ka itiyo godo e secondary kocha. To ker mar piny William Ruto nyopakre ni osendiko jopuonj. Mano be wayiego ni jopuonj ondiko. To kata kamano reduction of subjects ka subjects go duok piny e JSS kata junior primary ok nyis ni koro kik wamed ndiko jopuonj nikech wapar ni jopuonj mang'eny ma JSS gin either japuonj achiel kata ariyo mane puonjo jopuonj subjects 14 gote. Sani kobedo reduce to subjects 8 pod wadwaro jopuonj. Wamiye pako gi puoch ni en ondiko na jopuonj mang'eny. To pod wawacho ni pod mano ok rom nikech jopuonj pod ng'eny oko mano se qualify, mano graduate, mano wuok e mbalariany gi degree kata gi P1 gi diploma. Do P1 be sani wadhi golo to pok ondik tich. Mae omiyo kata sani nyithindo manye dhi e university, nyithindo matin kabisa nyoyiero course mar puonjo no. Then kama wacho ni ka TSC ni restructuring TSC dhi konyowa nang'o nikech shortage mar jopuonj moko oket gi TSC. Policy mek TSC moko mane timo ga unilaterally ma ok gi consulture ema ne hinyo distribution of jopuonj. Iyudo ka kuonde moko nitie ma TSC ne decide ni kai wamiyo gi hardship. Koro omuom mar hardship allowance cha ne konyo miyo jopuonj duto dwaro puonjo e area no. Then nitie kuonde moko mane yudo ni miyo gi enhanced tier house allowance. Koro yudo kuonde moko yud house allowance jopuonj ne nyokie. Koro yudo ka skunde moko man gi city allowance jopuonj ne ng'enye. Koro wadwaro notim harmonization. Ik moko mane ni koro skunde moko ok yudo enhanced city house allowance ne onego gol, gimoko ne ok yudo kata wach Nyando Kisumu kae ne ok yudo hardship. Mondo ministry matimo motimo inspection otim inspections gi to tim recommendations mondo apart from ndiko jopuonj wabet gi redistribution of teachers moro ma jopuonj koro kere maber. Ok ni skul achiel nigi jopuonj mang'eny kata area achiel nigi jopuonj mang'eny moloyo area moko. Then wadhi ng'iyo issue mek TVET gi nikech iwacho ni koro idhi gol bursaries gi dhi gol gi scholarships. To ker nyose wacho gi report ni be aneno ko wacho maber ni nitie level 4 mibiro mi nyithindo omuom masomo. Nitie scholarship, nitie bursaries, to nitie loans gi grants. Loans gi grants ni to koro thin kabisa. Tibiro poge ni nyithindo man gi nyalo, nedi, sijui gipoge mopogre moko man gi nyalo to moko ma onge nyalo to moko ma onge nyalo kabisa. Kanyo ema wachich godo nikech kata sani bursaries michiwo gi waseneno nyithindo mang'eny mo qualify gi secondary to moko ok yudi. Wadwaro ni obed gi moro miluongo ni transparency. Kik wabed gi nyithindo mang'eny moa kuonde modhier mok be yudo bursary nikech
risk bedo gi nyithindo moko ma drop out nikech nonro ma sirikal o consider ni en gi nyalo, nikech seche moko a kuonde mipidhe niang', koro iwacho ni area uno ipidhe niang', in gi nyalo inyalo chulo fees. Koro wadwaro transparency mondo funding mek skunde between nyithindo kata gi sirikal obed gimoro ma transparent ma ok wabed gi a lot of wastages. Koro report ni ober to but koro implementation kai ema dhi bedo gimoro matek nikech kokwa none maber to wadhi bedo gi wastage mang'eny. Kar implementation kanyo kata mana wan bendo rito neno kaka udhi bedo implemented kata kamano wangi wacho wach moro ni nyithindo wang' ne ahinya bang' KUPS ya portal margi bende jopuonjre matin kende ima bende gisani koro dwaro donje courses mago mag puonjo doche manyoro nanono kanyo na gin jopuonjre maromo 530 kende emano ndikore ni gidwaro puonj di bedo ni ang'o matimore ubro bedo kunyiso wa kwa dhi nyime gi chenro makama kata kamano kapok wakaw yo matin ezbon bende winje pachi nikech kaluwore kod report makama jopuonje bende nitiere paro mar tiego gi kinde ka kinde di bed ni jopuonje bende ok winj lai mar CBC ni makare. Adwa wacho mokwongo ni jopuonje to sani nigi tiegruok kana nyocha CBC ochakore. Training mane itime colleges mag jopuonje ne ok nigi weche mag CBC. Koro nitie jopuonj mane weche mag CBC oyudo gi ka gin field tayari gitiyo. Koro magi no mi short courses mane itimo mondo gibed gi tiegruok mondo ging'e ni to CBC ni syllabus ni oting'o ang'o e iye mondo ka gitimo implementation to gitimo gima ging'eyo. Lakini koro streamlining manyo wuok e report ni japuonj moro amora manie field nikech koro wane gine mar CBC mondo obed gi training mar higa achiel. Aparo ni mano ber ka komigi kata training mar higa achiel lakini nikech gine tich to bedo in terms of in service ma ndalo ma nyithindo yueyo to gin itero gi idhi med gi tiegruok e weche mag CBC for 1 year. Ato bang' mano koro gibedo certified ni ging'eyo weche mag puonjo CBC. Aparo ni mano wach maber moseketi to be jopuonj manie college sani nyocha curriculum designs ma mitiyo godo mondo puonj gi e colleges weche mag CBC magi train diploma in primary education to gi diploma in secondary education no se works gintie kaka sani wan gi change of names. Those courses names ema dhi lokore koro kwa dhi bedo maybe gi diploma in primary education kata diploma in secondary education inyalo kete kata diploma in comprehensive school and diploma in senior school but koro most of the subjects mipuonjo kanyo gin gik ma moriere gi weche mag CBC kendo giwacho ni bang' training ka japuonjo osedhi training to en gi 1 year moro ma mobedo godo kaka sani wanyalo wacho ni intern to lakini odhi e field mondo dhi oyud medrock molo teaching practice mano yude college odhi yudo more time mondo koro otiegre maber ma bang' mano to koro yudo registration obeda full time teacher. Koro aparo ni weche go gin weche maber manie recommendation mane ka ma onego bed ni waluwo. Iwacho kata weche mag nitie students ma kata kanyo kupso ya odok piny maybe 500 nyalo dok piny nikech ng'ato dwaro ni kidonje course moro amora ketimo to kiwuok tiyudo tich. Jopuonjo nyithindo mosea teacher training colleges kata university yudo matek ka ise graduate tibedo kata higni 3-4 5 moko be retire kapok otiyo kata pana TSC namba pok koro mago osemiyo joma wuok e high school ok dwa dhi e teacher training lakini gima nyocha chakore ma nyocha sirikal timo maber to they should also maintain ni gindiko jopuonj mang'eny dichiel kaka nyocha gindiko jopuonj 30,000 sani nyocha gi advertise jopuonj 22,000 ka ginyalo ndiko nikech shortage to nitie ka ginyalo ndiko jopuonje mago jopuonje kosa ne interns ingeni gin jopuonje be wacho ni kondike ondike en japuonj kata bed ni ikawe kaka intern en japuonj koro chudo kosemedore ma gibedo mobedo streamline emomiyo wach intern wacho ni 1 year maber recommendation manie i weche magine mag task force bang' 1 year ng'ani onego bed ni kete permanent and pensionable ma pay slip ne beda chudo malong'o negotiated pays ma wan jo union osebedo piny mowacho ni economic situation masani dwaro ni japuonj ochul e kiwango maber ka chudo no obedo maber to ndik be indiko gi tich ka gi graduate
to kane kaka colleges go biro bedo maonge students. Koro mago gik monego sirikal streamline giket pesa, nikech keto pesa sekta mar somo to kata human resource kuonde mamoko kata jofwambo kaka un ok bi yudore. Koro kawa matek ni pesa ma sirikal yudo kaka gisechako ni. Gima ber mane winjo ka Kero wacho ni sirikand ni dhi implement weche mag working party, gidhi dwaro resources maginyalo mondo pesa wacho modhi mane monego timre sani. En koro wase kidieny mar bedo piny ni wawacho gini e karatas. Koro wawuok e karatas wadhi implementation action. Onge dok chien mondo wane ni gigi otime yo maber mondo nyithindo mamae secondary school doer puonjo nikech wadwa jopuonj gier puonjo mondo gidonje sekta mar puonjo. Erokamano ahinya Nyakor Mgajwang kapok wakoyo matin amedo mana paro ni oronwa ote laibagwa magote machuok arede kauchiel nono mbui mar Facebook, YouTube bende do Ramogi TV. Koro isum pachi bende nyiswa kaka ni neno report mano motenre kod weche mag somo. Parni ting kaka janyuol bende ni mar ting nitiere mar jopuonje ting nitiere mano mar piny owacho. Wakoyo matin waduogo mathoth. Welcome to Shabekiland. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime migi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, wamiyo Nyasaye. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Royal Mabati Limited wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado kido mag light gauge steel trusses manengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth,
and God will grant you victory. Dial *811*339# to get a rise. Paren gi slimero kende inyalo weyore gi landlord ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Nyakwar mgajwang dakika na rio tok sangwen marokinya rwakini ya ukang marario ni machiegni wadhi nyime gi nono report somo mabende no yangi odiochieng manyoro kiny makawuono welo mabende antiere godo gin welo mawuok e sekta mano mar weche mag somo bor Nairobi ka antiere gi jalup jagoro maduong mano mar riwruok mar NAT Hezbon Otieno ke kaunti ma Kisumo antiere gi jagoro mano mar Kupet bade ma Kisumo mano Zablon Awange koko man nasengo mar duoge okang mar ario kasomo otemagi parno antiere gi jofambo magwa mabende obiro bedo kwa tudre godo ginyiso pach jopiny ahinya nyaka luore kod report mabende nochiw ne jatend piny odiochienga manyoro koka manya Nyakwar mgajwang ntiere jopiny mabende osebedo ka loso kodwa mana ka nyalo somo ote mage ibiro bedo kikonya somo bende yamo kanyo. Nitiere janeno marwa James Asembo iwacho ni politically given the opportunities however most of them knew Kenya Kwanza ni yao hata wasipojikaza kwa kazi. Koka mano Nyakwar mgajwang ntiere ote moroka Judy Yuaya iwacho ni nyocha nyithindo somo subjects madero mapaga ngwene nyathi ki yue japuonj ki yue parents ki yue iwacho ni an primary natemo subjects abich kende kopogore gi mano otit mach iwacho ni adhi duoko certificate mara mondo gigol na oko subjects mabende na remi wach makamano bende nyalo ibro bedo kinyisa kopogore gi mano Sylvia Waga himbe neno ote marika iwacho ni watch subjects go ema mora kaka madam teacher jowa yani japuonj nyocha puonjo kaliech to pesa ka puoyo jowadwa lipodni nokaneno misigo ma japuonj tingo makata koth chwe kata chieng rieny mai tich monego gimor iwacho ni gimor ahinya karamna kaka jopuonj en mane karamna kose duokne gi tich wach chudo baparo ni en wach mabende nego walose chudo to dhi chalo nade e kinde thuolo mabiro ote mogik mabende biro ka somo en mar engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni sirikal ber ka timo public participations kod involving committee of experts iwacho ni changes after changes before even full implementations of the previous ones will erode meaningful katamna meaning of our education curriculum iwacho ni in engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguge Kanyada hero kama na inya ote pod obro bedo kwa ka wantiere gi thuolo dakika pod wantiere godo 50 mar dhiero twak makama kintiere kaunti ma Kisumo Zablon Awange benda winje na pachi kaluore kod duoko mabendo oseneno samoro minyalo duoko kapok odhi nyime gi twak. Hero kama no Sharon ahero kama japuonj moro wacho wach mar ne tich kapuoyo tich kaliech to pesa kapuoyo goro mano nyiso ni okwabi shughulika gi wach tiyo kende ka pesa onge to mano Waswahili wacho ni donda sugu sani wakedo gi wach miluongo ni CBA ni wadwaro ni Kenya National of Teachers Kenya Union of Post Primary Teachers Kupet gin KNT wabed gi TSC wa discuss wach mar CBA manyalo miyo japuonj pesa par ni kane JSS bedo implemented ni dwaro golo jopuonj moko e lower classes ni odiopuonj junior secondary to nyegi tamre nikech nyegi paro ni kanyo negiyo ni kanyo nitie subjects mang'eny tich mang'eny to pesa onge midhi medgi koro ng'eny jopuonj mane puonje primary e class 2 3 4 nyotamre nye puonja 2 3 4 nyogitamre ni okwa ketero e junior secondary ka pesa komedwa emomiyo nyaka wabed gi ng'eyo ni implementation of this workforce committee gi kata CBA curriculum be biro dwaro ni japuonj nyaka ng'i pache nikech kokomede pesa to kobitiyo maber to be ka pesa onge mar promotion nikech gima TSC ne timo ga ni promotion no stagnate mata sani kanya gilando wach mar promotion iyudo ka jopuonj mang'eny no ko qualify
for that promotion nikech ne onywandgi e career progression that then gisebedo stagnated. Koro wan tijwa kaka union en ni mondo wa fight for the welfare of jopuonjwa. Welfare ma jopuonjwa en ni miyogi pesa maber, medical scheme okelga medical scheme mosebet ka kelo shida. Then ineno ka sani ne onge wach moro miluongo ni professional body. Teaching ni en a profession. To wan wasiko mana ni mae en noble profession mabiro konyowa ni biro chulwa e polo. Wan sani wan kaka jopuonjwa wasewacho ni ok wadwa rito polo, wabiro rito ma polo no to kan ma piny ka to nyaka chulwa achula. Nikech ok onyal bedo gi doctors nigi professional body, lawyers nigi professional body. To nyaneno ka report ni nyo create a professional body. Mano e gima wasebet kwa demand as a union. Kenya Teachers Professional Standards. Madhi ng'iyo kaka koro wanyalo ng'iyo issues pertaining to professionalism e education kai. Wasebedo ka wan gi unions man strong, wan gi employer ma TSC to wan gi Ministry of Education migao masomo. To wasebedo kwa onge professional body. Koro emomiyo wawacho ni report ni nyo oangazia ong'iyo kuonde duto mane wasebet kwa ng'ur godo to gikonyo. Rach report ni seche moko okawo gik moko magin theoretical. Kaka koro wach moro ma ibiro kawo ni jok motieko class 12 ni dhi e community service, jok motieko tertiary dhi e community service dweche 9, jok motieko class 12 dhi e community service dweche 3. Gini ne nitie ga chon kane jok motieko class 12 kose 14 form 6. Ka nitieko form 6 to kapok ichopo mbalariany ne ji dhi e National Youth Service training for 3 months kapok idhi e mbalariany. Ma gitemo duoke back sector mare somo. To seche ma idwaro tero ng'at motieko tertiary ni nitie nyithindo oko mosetieko mano graduate maonge kama dhiye. Ter nyithindo gi kuro community service no to be chulgi nikech ok gibi chamo, ok gibi tero gi community service no gibi chulogi. Emomiyo ka wach man ni koro ni jomoko ido pim wangegi mondo migi pesa, ni ji otero wengegi mondo pim gi nie World Coin. Wach manyaka sani bende donjo kotende kod pimo wanga bende thiche oko piny Kenya bende koro golo kuro. En mana ni community service na wangi awange dibed ni chal ka mar NYS ma NYS osebedo ka temo nikech jopiny osebedo ka penjore ni pogruok ne kanye. Ema penjre ni nikech it's been the application of services ni koro ido ka oja class 12 ido tero community service odhi timango to jo NYS go seche motimo gino jo NYS timango to nyithindo manosetieko ma onge tich ging'enyo oko koni denja tertiary ni ng'ato osetieko kata diploma in electrical engineering pod onge tich idwaro ni koro tero community service no. Community service no anang'iyo ni onego gi empower National Youth Service. Kagise empower National Youth Service obed gimoro ma ka ji osetimo to ng'ato inyalo kawe kikete kuonde moko kaka Air Force, Army kata Police. Mane kaka nitimo ga chon. To tinde jogo be wanena ka NYS gigo piny. Koro karka community service kaitana chich godo. Lakini koro ka professional body ma teachers professional body ta yie godo. Koro ka special needs aneno ka funding na special needs nyithindo man gi special needs ka pesa gi omedi nikech a society ibiro ng'i kaka gi treat nyithindo ma kata jok ma vulnerable. To special needs education has been having a lot of problems. Kendo kanyo be ma wan godo shida as a union. Ido ka jopuonjwa mano train a special needs ok nyal bedo posted a special schools. Yet special schools go olak jopuonj. Koro they end up teaching in ordinary schools yet training mare no university kata Maseno kata Nairobi kotimo Bachelor of Education Special Needs kata wa Ikise Kenya Institute of Special Education Kasarani Nairobi kosetimo diploma in special education. Kochopo sa deployment tiyudo ko bedo deployed in ordinary schools. Koro as much as wadwaro medo jo special needs education gi pesa wahakikisha ni workforce make special needs gin up to date. Jogo thagre, nyithindo go thagre, they require assistance. To kata jopuonjwa mapuonjo special educations go be dwaro assistance. Emomiyo wangi gini holistically. Korka community service, korka special needs education, and korka kamani koro wadhi bedo gi Kenya professional body. To kik wabeda situation makini ka wasonge osebiro gini koro kel wangi mondo wami 7,000 to waringo gi wengewa mano koro wasechopo kamarach. And this is a problem in education sector. Ero kama na inya wange kini mama godu tote timore nya kwa mgajwang benda paro ni matimre sani heni jaten migao mochung ni weche magari tekwe mano Kithure Kindiki bende nitire nyim committee mano mar weche mag somo kama bende inono
nono dhoge kotenre kod penjo ewi jopuonje mosebedo katie gwenge mabende aritagi ok ni kare. Mano timore gi sani ahinya jopuonje wang'ene gwenge mag nyandwat mar piny Kenya. Bende jopuonje osebedo katie kaluwore koda midekre kata mana midhiero makoni kod kocha. Kaka ilie twak Hezbon ang'ena wange bende osewacho mathoth. Wang'ene kata mana moko kuom lokruoge mopogore opogore mabende nomako wang'a moro machielo. Ahinya funding models e kind thuolo COOPS bende nosechiwo nyaka courses ma nyithindo biro bedo katimo. Ang'eni nitie jonyuol moko nyithindo ma bende nigi to kaluwore gi courses bende gitimo. Nyoro naneno Citizen TV kama bende nitiere jopuonjre moko manosomo Pangani nagiyudo A- to luonge gidhi timo diploma kia ni kanye. Achiel kuom gi nadwa timo dentistry, wach matek ahinya. Ang'eni COOPS biro bedo kaluwo wach makamano. En mana nyigi sani funding model ang'eni nitiere omenda manichiwo ne jopuonjre mago mag HELB. Chenro makamano nyaka Ramogi Jwang bende kabedo mana paro ni kidonje portal mano mar COOPS bende inyalo ndikori kanyo mano mar yudo omenda. Koro nitiere penji mibiro bed kipenji. Apano ni mabwendo olokore tindo ok jaze forms, ijazo e yor mbui. Koro kanye ma piny owacho kokalo migawo mar somo biro neno ni gimi mane kata mana kapo nono ni in achiel kuom jopuonjre ma bende biro bedo ka yudo kony e sirikal. Categories gin ang'wen mago mag nyithindo kata mana jonyuol manie chan. Wacha makamande wach nango. Mokwongo nitie message mani somo manomako wang'a. Ma achiel kuom jore message no wacho ni odwa dwoko certificate ni mondo gigol subjects manyocha ok otime maber. Manoremi. Adwa wacho ni ndalone nosekalo. Ndalone nosekalo ubeda beda gi certificate lakini jathine monyuolo masani nie system masani to dhi konyore. Koro en okawe akaw ni mare nosekalo. Osebedo kamano. Funding mare gine joma dhi e university. Mokwongo nyocha oseyawe ma joma mane imiyo courses nosemi courses. An be nyaneno news mane wacho ma japuonjre gin nyithindo ariyo ma nyo omigi courses mag diploma ka nyocha giyiero courses mag degree to ne gin gi A- to be kalo be ne gikalo maber gi dwar gine mane dwarore subjects mane dwarore mondo gitim subject. Aparo ni mano ok en gima ber nikech mano duoko nyathi chien to duoko kata moral mane en godo bet piny nikech nyathini notiyo matek mondo oyud grade ni to ne en gi gima nodwa time ngimane. Nyithindo ok chun gi courses, nyithindo yiero courses. Kidwa chune gi course mane ok oyiero to kendo idwa ni mondo otime okang' mane piny nikech koro kidwa miye diploma to en nyocho yiero nodwa timo degree. Otiyo nyaka matek. Yes, motiyo matek moyudo marks matiri mondo dhi otim degree. Aparo ni mano ok gima ber. Nyaneno ka nyathino is very frustrated kanyo odhi offices mag COOPS. Norito ni mondo oyud kony to kata kony nyoro nonyoko oyudo kony. Nonyise noduoka wuon. Aparo ni gik ma COOPS onego ng'e mondo gikony nyithindogo. Infact nyithindogo onego bed placed e colleges manyocha giyiero mondo bednegi maber. Mar ariyo be nitie nyithindo moyudo grace moromo ni mondo gidhi gitim courses e university to moko kuom hero gi giwegi ne giwacho ni gidwa ni mondo gitim diploma e courses moko ma relevant kar mondo gidhi kar mondo gidhi e university to gitimo courses ma ok ochomo yo. Mago be nyithindo motiyo gi rieko maber. Aparo ni mano e paro makoro onego be ni japuonjre moro amora tiyo godo ni anyalo dhi ka to course madhi timo ok en relevant, ok dhi konyo e ngima. Atim tij lwedo achak mar lwedo ni nikech mar lwedo ni opportunities nitie, openings nitie kendo kasechako tiye to nyalo miyo koro adhi medora bang'e. Mago gik mabeyo ma nyithindo nigi choices ma ginyalo timo. To kik chun nyathi to gi weche mag omenda. Naneno ka gi categorize kaka wadwa Owangi nosewacho chon kanyo. Categories mag chiwo omenda. Kama osebedo ni nitie corruption kuom release mar funds korka konyo nyithindo. Nyaka ging'e ni nitie nyithindo ma very needy ma en otimo maber kata sombe ne ok yani kako somo motieko form 1 to form 4 no ok yot mondo jonyuol gi oyud kaka ne ginyalo chulo fees no ok yot. To nyathini notiye matek environment mararacha to environment makamano nyathini omiyo okalo penj maber. Sani kochopo nyathini dwa dhi e university gin onego megi priority mag funding, proper funding. Be en onego beda grant moro malong'o
ma nyathini nyalo somo e yo moro ma ok ni somo ne dhi rochore kata dhi chochni nikech ok oyudo school fees. Koro wach funding no onego bed streamlined e yo malong'o, application kotimore. Nyithindo temo qualify nikech gi meet the threshold mar yudo pesa mar somo. Megi thuolo mondo pesa no giyud. Dibedno kang makamane dhi bedo go bago nikech nonro agombo neno kaka chenro makama idhi bede kitayo nikech king'isa ni dhi miyo nitie 4 categories iwacho ni vulnerable, nitie extremely needy, nitie needy gi less needy. Ng'ato bung'e ni mae ma owinjo meeting makama ma ok onego bed ni meeting makama. To parni kinde mamago timore bedo jopuonjre mathoth noko apply kata mana courses e KUPS gin kanye. Ing'eni gimomiyo kata categories gi en gimonego ong'igi gi darubin nikech kaka inyalo categorize ni ma most vulnerable, ma just vulnerable, ma less needy. Less needy. Ing'eni onge ratil moro kata kiwango moro minyalo pimo godo. Mondo ing'eni nyathini en kiwango ma. Lakini king'iyo historia ma nyathino, kidok e school kama ne nyathino some, inyalo yudo the real picture mar nyathi ma monego bed ni miyo kony. Kata kilimo dalagi kuma gidake. Yes, kata kilimo dalagi kuma gidake. Inyalo yudo the real picture ma nyathi monego kony. Nikech seche moko osebedo ni nyithindo moko mikonyo gi nyithindo moko ma jonyuol gi nigi nyalo. Nyithindo mane ok osomo e environment maricho. Nyithindo moko ne osomo e private schools mabeyo. Mane ochul negi jonyuol gi ne chulo fees mang'eny e private schools. To koro kochopo ni odhi e mbalariany ikawe ni en needy. To iwe nyathi ma nosomo environment matek. Koro weche makamago nego ng'eni mondo nyithindo yud kony e yo malong'o. Those who are deserving should not be left out. Let them receive kony madwarore. Mana paro ni gima nego bed ni ng'iyo e yo malong'o. Erokamano ahinya. Wach machielo ma bende aneno kosebedo ka kelo ng'ur makoni kod kocha ahinya ni jopuonjre jonyuol en kaluwore kod okang' mano mar golo courses mag diploma e mbalariany awange. Akeni ni pache nango kaluwore kod okang' dwaro mar piny owacho makoro ni university obeda ni time degree wach mar timo diploma certificates ogole mbalariany mopogore. Yes, erokamano Sharon. University no sechopo kama koro ne goyo ohala. To ohala ni nobiro nikech umuma ne sirikal oro mbalariany ne tim seriously. Koro ne gichako gik moko miluongo ni self-sponsored students mago para degree. Para degree go sani to konyo jok mane ok nyal dhi somo sani oyudo nafas mar somo. To kar diploma kae to ne gidonjo kar jowetegi. Nitie tertiary institutions mamoko ne nyalo tho kata moko nosetho nikech universities nokawo. Koro ng'ato kar timo kata let's say MTC dhi timo diploma in clinical medicine MTC tidwaro dhi e university mbalariany ema koro itime MTC no nikech imagine ni koro kiwuok let's say University of Nairobi gi diploma in nursing ni ober moloyo wuok gi diploma in nursing kata ginene kata MTC. To kata ni dhi Nairobi University timo CPA ni wuok gi kiber moloyo ng'at moti wuok gi CPA no Kenya College of Accountancy. There must be demarcation of the konyowa. University ka isebedi mbalariany kata kani polytechnic kaka Kenya Polytechnic kata Mombasa Polytechnic oseloki bibedo university in koro chiw degree. To ko dwaro jok madhi timo degree to KUPS cha aneno ka ja telo ma keni tije osiepa asbon way about that KUPS. It's good ka nyathi dwaro dhi timo diploma kende. To kama KUPS nie ma koro kawo nyathi dwake diploma rach nikech ng'ato koseyudo A- tido no dhi tim diploma moro to ng'at moro man gi B+ to dhi timo same course at the degree level. Mar ariyo, nyithindo moko ne nyalo ga yiero diploma no nikech ong'iyo career mare. Idwaro dhi timo medicine, ting'eyo ni medicine ni anyalo dhi koso marks cha. Koro iwacho ni we adhi atim diploma in clinical medicine, bang'e anyalo timo medicine bang'e, kata adhi atim diploma in civil engineering, abro timo degree in civil engineering bang'e. Shida maduong' ni ang'eyo jok mosetimo diploma kata mechanical engineering gi civil engineering ka giduogo e university tiketo gi mana e second year first year chande koro ginene koro pod gidhi soma ka ng'at ma koro chaka fresh. Mano e shida nikech onge moro miluongo ni credit mang'eny okan mi chande. Koro emomiyo ka ng'ato qualify to nego weya odhi otim degree no dichiel moloyo ni pod eka idhi chake gi diploma level. Though diploma no pod ber. To koro korka funding kae. Korka funding be nitie shida nikech kanyo ema mibabe timrega. Kanyo mibabe timre di ariyo. Jok mangi connection
joma giko nation ka uwe atini moro duong' e sirikal ibiro po ka jogi imiyogi amiya basari kata imiyogi scholarship to ng'at moro modhier cha to koso scholarship kata koso dhier. Gini is already happening. Waseneno nyithindo moluonge national schools ka onge namna makoro iwacho ni koro dhi adhiya e skul magweng' nikech kanyo ema CDF nyalo konyie. To nyithindo moko be nyoko yiero university. Ok ni nyok gidwa, ne ging'iyo kata to giparo ni kaka sethagre e secondary ni ng'ama dhi chulo na fees e secondary university onge. Koro ine ni hakuna haja mar yiero. Koro emomiyo awacho ni ripodi ni to ber. To ripodi ni nitie loopholes moko ma be onego bedi ni wageng'o mondo wa achieve success e education sector mangima kata ma CBA. Yes, wa achieve success e funding kaka nyithindo inyalo chiw pesa mondo nyithindo som, mondo wagol mibabi mang'eny matimre somo kae. Mibabi timre kamoro amora ma scholarship owuoke. Nye waneno kata ka Uasin Gishu kaka county government nokawo nyithindo ni otero loka. Sani jopiny jonyuol ywak kuro ka pesa moko nyolal to nyithindo be oseriembe kos. Mano be timre kata e Kenya kae. Jok ma yudo kata scholarship mek sirikal madhi somo loka gin jomoko ma be ok wang'e nyinggi, ok oket kata nyinggi mass media wakeno kawo ginade. To nyithindo moko be waneno moko mano yudo A- mano luonge university to could not report kama gidhi gole ywak be onge. Koro nyaka wang'e ni karka funding ni mar education wami nyathi thuolo mondo som mondo obed konyalo konyo oganda. Ka wadeny nyithindo somo to ripodi ni biro bet ka ok achieve the objectives mane gi intend to achieve. Kata sirikal be biro bedo kwa wa encourage a lot of wastage kuom nyithindo gi. Nikech gini is good on paper but practically nitie loopholes gi kelo gik moko ariyo. One, dhier. Mar ariyo en government sirikal favoritism. Wang'eyo ni mae kambi moro nitie miluongo ni Kenya. Kambi ni en mar ji man gi shares. Koro karka shares kanyo kwa keto nyithindo gi mae ionge shares inoke yud scholarship. Ini ngi share yud scholarship. Mano biro hinyo sirikal. Mago are the unwritten curriculum, unsaid things, gik mok wache lela but gitimre. Erokamano ahinya. Gedo mara ni ibiro bed kichiwo omenda ne jopuonjre mowinjore mar mondo mi ochwal sombgi. Kokamano Hesbond minyalo medo kapok akaw matin. Ado wacho ni kama wawache wach mibadhi no en gima onego bed ni sirikal kete wang'e yani ging'iyo gi darubini mondo joma deserve mondo oyud kony. To kolka courses be kaka wasewacho no nyathi omi course ma nyathi ohero monyalo dwaro mondo dhi otim. To nyithindo kata weche mag puonjo, joma dwa donje courses mag puonjo, sani onego bed ni wan gi marketing strategy malong'o, nikech ka ok wan careful to within the next 5, 6, 7 years ok wadhi yudo jopuonj madhi puonjo moso modhi e mbalariany manyalo biro ni mondo gipuonj nyithindo ma koro qualify madhi e senior school. Onego wang'e kaka iyawo sector ma puonjo gik manyalo miyo nyithindo bedo gi gombo mar donje puonj mondo wang'e ane ni to ang'o manyalo timore, how do we market mano nyalo mana timore ka puonjo o idhi jopuonje ngasa ema wacho ni how do we market. Ing'e ni sirikal nyaka ng'e gini e yo matut. Nyalo bedo ni seche moko ka wan jonat kata jokupet wawacho ni med jopuonj msara, seche moko wacho ni kata working environment obed maber ndik jopuonj, to gineno ko wago koko nono. To wago koko nikech wadwa sustainability moro mabede e gine. To be asewacho ni puonjo ni en gima ka ng'ato ndik tich be kik indika ni dwa kete intern ni chule pesa moko matin. Nikech puonjo en kaka japuonj medo puonjo e klas eko medo tegore gi gik monego bed ni otimo. Ma kata weche mogo mag contract, ni japuonj ndike contract ok onego bed japuonj ni en ng'ama onego bed ni miye tich on permanent and pensionable, nikech kaka imedo tiyo, kaka igni imedo kawe klas to gi medo somo, kaka imedo tiegore gik miluongo ni teacher professional development, ekibedo chiek kaka japuonj ma koro olony gi weche mag puonjo. Koro weche gi onego bed ni sirikal seche moko kwa ng'eyo kik ing'e gini puonjo ni en profession kaka mora mora. En profession man nigi depth ne mopogore gi professions mamoko gi. Koro ka dipo ni ginyalo ng'iyo ni japuonj ochul maber, king'iyo countries moko kata kidhi loka tiyudo ni japuonj ichulo maber,
ma ng'eny nyithindo motieko skul dwani mondo gidhi e puonj nikech ichulogi maber. Iyudo kata ka early childhood education ipuonjogi professors nikech mana kama nitie human resource kama ichake puonjo gine joma bro gine develop country. Koro mago gik monego bed ni ng'iyo gi wang' malong'o mondo wang'e ni jopuonj be maslahi gi ong'iyo malong'o. To kat recommendations gi mondo nyisi ni kaka na somo gi be pod amedo somo. Na winjo ka jomoko argue ni gin pages mang'eny ni kiani 200 and kiani pages nitie appendix mokawo by a lot of pages to nitie be gine lakini the real material okawo around 200 pages. Ng'ato nyako ng'e ni ma be osetap gine mag somo ng'ama dwa somo weche mag development education system. Bugego nyaka bed gi in depth kaka ne wabiro ma working party ni otiyo. Koro nitie executive summary mitimo ma joma ok dwa dhi e tutne nyalo somo executive summary mamiyo gi the general overview. Lakini kaka ne working party odhi e tut weche mane ging'iyono, ana paro ni en gima ne gitimo yo maber kabisa ma joma dwa lonye weche mag somo mondo ging'iyane ni to system ni dhi tiyo nade. Aparo ni that in depth is very good. Aparo ni kochi gi pak ne presidential working committee mano mag jokanyo 53 nikech gisebedo ka gitimo nonro makama. Aparo ni paro mopogore bende nonywaki nikech gisebedo ka gikawo pach jopiny mar mondo mi report makamano nokete yo mawiyanga donge. Kok manya korom gejuang dong wakaw yue kendo mar ariyo aduogi yote magi bende pod wamanyo jofwambo magwa e counties mopogore mar mondo mi nyiswa thor weche mabende giluwo kanyakla kod pach jopiny ewi okang' kata mana thor wach mabende walose. Kik dhi mabor. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703-254-254 for bookings. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata
ajawa. Wakelo lingolo mubedo peny mayueyo mana mo. Lungani Kolo Kolo instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwe Otieno. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Egime jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakorom gajong machiegni okang' machielo mano okang' mogik ma bende aneno kwa dongi matin dakika 30 mar mondo mi watiek twak makama omiyo gisani ayawoni pap pono no intiere gi ote moramora kotenre kod ripod somo ma bende nochiwo diche manyoro ne jatend piny ioro lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono jolony mantiere godo biro bedo ka duoko e kind dakika modonga makama moki winji mwanyalo lero ni kaka japiny yo makare janyuol manoko kata samoro intiere gi nyithindo mantiere kata mna matiyo lai mulai mar CBC chakre PP1 nyaka grade mano mar 12. Kwa kamano nitiere moko kuom ote mabende sidonjo ka abiro somo moko kuom ote adek mabende anyalo somo. Nitiere fancy iwacho ni to jogo ok dwar ni watim degree gi diploma e mbalariany to margi ne gisetieko nango iwacho ni fancy kiwuok Migori erokamano ahinya. Ote machielo godono wanganga iwacho ni wach somo tek Kenya ka wakiani wachno ochomo kanye otek nadi nyalo buna nyiso mar mondo mi jolony mwantiere godo olerni e yo makare. Lilian imira nene ote mari iwacho ni an gi nyathi man gi special need to ok oyudo konyruok mora mora e government. Winjore atimang'o an Lilian kantiere ka an choka. Erokamano ahinya. Awange kaponono ni winja kintiere kaunti ma Kisumu wachaka negi ote mano ma Lilian ooro. Kintiere gi nyathi mantiere kod ng'ol ok oyudo kony mora mora paro mane madichiwne? Actually, erokamano Sharon. Janyuol ok onego bed ni kawo nyathi man gi ng'ol to dongo de ot. Nyithindo go nigi onego bed ni tero gi kuonde minyalo konygie. To nitie skul be ma ginyalo some miluongo ni special schools. Special schools opogore. Kisumu kae wan gi special schools mopogore. Nitie kuonde ma nyithindo ma luongo ni blind mok nen nitie kamoro ni Kibos. Nitie nyithindo ma pachgi ok ler miluongo ni mentally handicapped Lutheran. Nitie ma physically disabled mong'ol. Nitie iluongo gi ni Joyland kanyo. To nitie kuonde ma nitie deaf. To mano be nitie Kenya mangima. Koro wakwayo janyuol no tem any of these schools kaluwore gi ng'ol ma nyathino. To ka en janyuol maonge nyalo nitie skunde moko makonyo jonyuol maonge nyalo. Obiro tudre kata gi county education office kai kata ka special school sector. Tibiro ng'i kamitere. Mang'eyo maber nitie Mombasa kama iluongo ni Sajanand Mtwapa kucha. En school maduong' kabisa. To kawo nyithindo from all over the county do ng'eny gi oa coast kanyo. To puonjo gi nono to gidak kanyo nono nikech nen mar Muhindi miluongo ni Sajanand ema nochiwe. Koro nitie philanthropist ma mosechiwre kuonde mang'eny e Kenya kae depending on them all. But ma Sajanand cha macha to ting'o jok mong'ol te. Nitie dho moko kama Salvation Army in Thika macha to en ma jok mok nen mar Kibos ni be ma jok mok nen. Koro depend ni nyathino ong'ol gi kanye kaka janyuol miluongo ni Lian owacho. To kik obed gi nyathino e ot nikech wakia ni nyathini biro konyowa nade. Nyithindo mar special needs go kosesomo to ibiro konygi ka nyathi ma deaf mok winj wach to inyalo puonj gi miluongo ni sign language. Ka nyathi mok nen tibiro puonje gi miluongo ni braille, ndiko gi somo gi braille.
ka nyathi mong'ol to be pod nitie kaka inyalo konygi e skunde ma deal gi such things. Koro wawach ni janyuol ni kik obed e ot, omany kama onyalo yude kony, skunde bwar there, kata kodhi in any of those schools depending kaka nyathine nong'ol, ibiro miye advice gi kaka inyalo konye depending on kaka ofuke nitie. Koro yudo nok nyal kabisa golo gimoro amora to mana suggest ne nitie skunde go kaka Sajanand Special School in Mombasa, Mtwapa, ma ikawo nyithindo from all over Kenya, to nyithindo ng'eny kacha to en gi primary gi nyaka secondary. Nyithindo go nyalo somo nyaka university. Kik wakawgi wabed kodgi e ot, nikech ginyalo konyowa bang'e depending on kama gima gisomo kata kaka gikonyre. Moko be talent gi CBA ni talent gi biro yudre kanyo. Waseneno kaka nyithindo mawer mang'eny ng'eny gi wagi amane skunde kaka rese Kibo, skunde ma nyithindo mok ne nitie kanyo ma gi develop ga talent gi no. Koro chenro ni okonyowa nikech konyo jonyuol go winjo kata yudo kony. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya, paro maliwali ahinya. Adwa medo matin. Erokamano. Adwa medo ni janyuol onego odhie education office machiegni, be kikoriti onyalo dhi kata kawuono, nikech education offices mani machiegni gi kama entie nigi joma nyalo konyo mondo oyud kama chiegni ma onyalo yude kony malong'o. Koro kik obed abeda e ot, be otimo maber nikech ooro ote. Otimo maber mondo koro okawa tuo education officer. Winjo ni owacho ni en choka. En choka. Choka ni e Nairobi ka. Nitie education office ma nitie Njiru monyalo dhi, nitie Kasarani be onyalo dhi, kata ka en choka kanyo kata Ruai be nitie education office. Kodhi mana tuo mokwongo onyalo yudo godo kony mapiyo kaka inyalo kony nyathino. Nitie ng'ato be nowacho weche mag diploma gi wacho ni imono gi somo diploma gi degree en balariany nang'. Gima no biro maler maparo ni kata awange be otemo explain. Kwa ng'iyo colleges monego bed ni chiwo diploma gi degree, diploma gi ng'eny ma ok nyaka ni ng'ato dhi e mbalariany koyud diploma. Mani ng'eni wa water down gine tije ma mbalariany onego bed ni tiyo. Mbalariany kik lok ohala gi weche mag diploma minyalo tim gi tertiary institutions to gi colleges manitie. Inyalo yudo ni kata e gweng' ti wan gi TTIs mang'eny moyawe gweng' kata thuru wanitie moro machiegni gi dalana. TTIs ng'eny ma kama ginyalo kawe diploma courses. Makoro ok ni nyaka dhi e university ekiyud. Gikun TTIs nikido kata majopuonjre. Kik walok university obed en kama koro wa water down. University nigi tich maduong' mar golo joma nyalo kawo degrees to gi research. Weche mag timo research. A very good opening ma universities nyalo timo molo kelo courses mati aneno ni kata certificates itime university. Certificate mane midwa tero ng'ato ni dhi time university to wan gi colleges machiegni ma ginyalo timo. Koro this concerned person onego ng'e ni let us give university the description monego bedi rom gi university. Makata ng'amo chako diploma kata TTI technical institutes maniti be pod nyalo yudo thuolo ma dhi somo degree kosetiegore ka e university. Kiko beda ni en koro ni kibedo gi nyiti wacho ni an Nairobi University to ka ji penji ni to Nairobi University itime tiwacho na kawo certificate na kia na ng'o ma gok gik monego bed ni bedo. Koro waka ni university kik loko hala giketa gena ni university timo courses mag university. Erokamano ahinya. Nitiere ote moro ma bende janeno marwa moro ni nyinge olal lakini wacho ni kanyalo mana yudo nyinge, nowacho ni somo Kenya ka medo bedo mana matek. Nwa penje ni medo bedo matek nada, yudo nyinge Gordon Wanganga. Gordon wacho ni medo mana bedo matek. Somo ni bedo matek kure Gordon, ka somo to ochiw ni skate skunde ni machiegni. Gima ne tek en ni janyuol maybe nyalo bedo ni golo pesa ne mang'eny e mfuko ni mondo support somo, to serikal oseketo ni somo bed nono. Nitie free education kachakore primary modhi nyaka secondary. To nitie bursaries michiwo universities kaka waseneno kakoro timore bursaries mochiw. Somo ok nyal bedo matek, to subjects be moketi ok ne ka sani task force working party be wacho ni nitie reduction of subjects. Ato kendo gimoro mokel ni onge penj ni ji laro penj, en ni assessment emitimo to ng'ato be timo gik ma wiye nyalo winjo.
ok ni mi gik ma wi ok nyal mako ma kata ti aneno ka nitie qualification moro be mabiro mane nitie recommendation ni ok chuni ni nyaka ikal kwano as a subject. Kwano keta as part of sciences. Ni nitie courses but koro ibiro timo ma options biro bedo ni either in gi kwano kata chemistry kata physics. Koro bedo optional. Koro nitie openings mamiyo koro somo bedo e yo mayot. Koro en kiko yoga hinya. Somo mar Kenya sani e kiloso to somo mar Kenya biro bedo ne mayot. Erum kamano mana ka paro ni nyakwara Mgajwang kiwinjo kata mna ni subjects ibiro bedo ka iduoko chien we parni nikech aneno ka sabende ringo matek. Koro gisani mano bad migawo mano mar sirkal mong'ere kaka KICD, Kenya Institute of Curriculum Development. Dichono gi mar mondo mi giduok subjects chien a lower primary. Mabedo sibedo katimo subjects 9. Sani koro gibiro timo subjects 7. Upper primary osibedo katimo subjects 12. Gisani kaluwore kod lokruoge mopogore opogore gibiro bedo ka gitimo subjects 8. Junior school osibedo katimo subjects 14. Gibiro bedo ka gitimo subjects 9 kaluwore gi lokruok makamano. Mamoko kaka pre-primary biro bedo katimo subjects 5. Senior school biro bedo katimo subjects 7. Wach machielo kapok wiyo wil kata mna kapok akawo paro mogik kotenre kod report makama. Sane kotenre kod majaring mago mag universities. Awange kaluwore kod report ni bende nitiere paro mano mar nyuando kata mana riwo mbalariany mopogore opogore. Awinjo na pachi mapiyo. Yeah, sani universities beng'eny kamano Sharon again. Universities ng'eny. Majano nochak idea no wuok ndalo ngire George Magoha mosenindo. To osebedo nyaka university lecturer osebedo counselor mar Nairobi University. Tene mogero university ma Nairobi kama ichopeni. Koro idea no en idea maber, en ong'eyo gimomiyo nodware kamano. Universities sani ng'eny mamoko be okoso tich ma koro chiwo gimiluongo ni certificate e welding kata certificate e twang'o wuoche. Mago emomiyo wadwaro ni wamagi kuom report mowuok ni. Omagi courses magitimo ma is not related kata diploma itedo. Omagi omi jok ma onego ni timo gigo. To gin gidong gi degree. To ka gionge courses maber ok ginyal specialize. To wamagi, we cannot have a situation ma universities nitie adek machiegni kamoro achiel to gitimo courses achiel. Wamagi mondo wane kaka koro ginyalo share resources mantie no. Because there is a lot of universities campuses to ng'enygi moko be timo courses ma onge kata market be ok nyal konyo. Though university should be universal education. University timo kata gitiego gimiluongo ni education manyalo konyo kamoro amora ng'ata kamoro amora mantie e pinyni emiluongo ni university. Yani ochiwo universal education. To kwa majgi to dhi bedo maber. An mano taonge go shida. Gima wacho maduong' en ni ka uchukno ni gitimo diploma o gichiwna diploma ma postgraduate. Ng'ama osetimo diploma, ng'ama osetimo degree koro biro timo PGD, postgraduate diploma lese kata law kata education. Mano labda. To moro ma undergraduate chande macha to giwe jomoko tim. To koro kamaja kai we don't have a problem nikech en nonro manosetim there inyalo nitie kaka ginyalo bedo magi together e causes ma similar. Ero kama na inya ote mari mugi kaneno ka sabende ringo mapiyo kapoka winjo mar Hezbon kotende kod thor wach. Yes, ote mogik en ni wasechopo kama wachope ni education wane okang' maber, wane dhi yo maler nikech ok wadwa bedo kaka nwatimre gi 844 mane warito ka gik moko osebedo marach koro ek wadwaro timo changes. Mae watime on the job, watimo changes e CBA. To seche watimo changes e CBA no, watimo changes generally in education. Ok wanyal bedo static. The aims of education kata the goals and objectives of education in 1963 kan wayudo independent opogore gi education masani. Kaka wabe nopuonjwa gima ne wadhi achieve kan wadhi class achiel opogore gi nyathi masani. Wan wadonje gi class achiel kwan wadonje gi 7 kata 8. Nyathi masani donje class achiel ka jagi na 3 kata 4. Miso ni koro the goals and the objectives opogore to gima wa prepare e godo be opogore. Koro we must change. Koro mae to wadwaro wacho ni Professor Munavu gi team ne ni otima good job. To mae kik bed giko. Seche mwatimo changes gi ka wanyalo achieve kata 75% of the report ma Munavu nyochiwo, then wadhi kaba bedo maber in terms of education sector. Mara ariyo kik wiwa wil gi japuonj. The moment we implement education changes to japuonj pod ng'ur ni pesa ne thin. Japuonj pod CBA yudo ka noyudo mana pesa mogiki gi 8 mokalo. Mano biro to ndalo corona en gima iluongo ni sex CBA ma mar maternity gi paternity. Mano ok wadhi achieve gigi. Nikech the catalyst kae ng'ama dhi miyo gigi achieve
education report ni successfully en japuonj, en a go between. Without japuonj ni, we are going to achieve nothing. Mano e paro na mogik. Ero kama na inya Zablona Wange. Pachi karamna paro ni mogik. Hezbon. Korka weche mag merging universities. Adwa wacho ni universities ong'eny. To facilities manyalo tiego somo universities go to onge. Moko be ochaka compounds moko matindo. Makata room mar expansion be onge. Kama ginyalo kele kata nikech university education dwaro a lot of research kaka nase wacho. Laboratories dwarore maginyalo time kata experiments to gigik makamago. Universities moko onge that kind of facility. Ilo mana ka gi offer this, most of them offer commercial courses moko mag finance, akiana ngo gik makamago. Koro wach maja ni en gima ber. Onego wabed gi university minyalo refer to as a university. Ema nomiyo ndalo machon ne wan gi major university kaka Nairobi University. To ne en gi constituent colleges kaka wan gi Parklands, matimo law, wan gi Kikuyu, timo education, those kind of things. Moko gi nyalo bedo constituent colleges mag university mondo kony malongo kata administration malongo wuok e main university. To ging'iyo kaka ginyalo kata chiwo facilities madwarore in these different universities. Koro aneno ka that major issue is en gima ber. Wachna be mogik e weche mag task force ni task force otiyo maber. In fact, pod wamedo puoyo. To implementation be kaka Kerno se wacho ni odhi kelo resources mondo watem ni mondo implementation otem, mano be gimwa puoyo. Kendo mar adek nyo Kero wacho ni joma nyocha ni e task force gi tijgi pok orumo. Ng'eny gi obro dwaro gi mondo gikonye mondo implementation process obed mayot. Mano be nikech ng'ama nigi idea gi manyocho timore manyocho nono moyudo pacho ganda mowuotho gi gini mo develop these good recommendations. Kik ng'ade oko ndalo mag implementation nikech en mowinjo gi manyocho en mong'e gi manyocho yudo. Koro ker kaka nyo wacho ni kik wegi oko no be en gima ber. Koro wan kaka wan education sector wayie mar konyo kaka wan Kenya National Union of Teachers no wase receive report no positively wajiwo jopuonjwa ni gin be gikawe positively mondo watem mondo achieve at least kaka osiepo awangi osewacho ni 75% kata 80%. We mondo watem nikech ok inyal yudo te. We mondo watem mondo waneni kwa tiyo maber. Ingeni seche modwa kwayo kata osara kaka awange wacho ni kikwa we jopuonj chien. Ka tich mabere maneno eminyalo uso ni jopuonjo tiyo matek. Koro nego med gi pesa. Ingeni gima kamano. Jopuonjo nego bed ni gin gi implementation plan maber gi kao gini kagel gi wegi. Makoro miyo wa mejingo wanjo ma represent gi union kata kakoro wadhi negotiation table. To wacho ni we want equal pay for equal work done. Nikech tijno onenore en tich motiyo maler. Koro weche makamago gin gik modwa jiwo jopuonj. To be somo sani jopuonjo onego yaw pachgi gi wigi ni somo manegi somo chon kata manegi ne colleges chon. Koro nyalo bedo ni gibedo overtaken by time nikech weche ma emerging issues gi weche masani. Koro learning should be continuous. Jopuonjo meda somo king'eni somo nyaka bed ni kisomo timedi gimoro. Yes, somo ndi bed relevant. Kisebedo relevant koro kata kwayo mondo medi gimoro. Timedi ka in ngama relevant ma is marketable ma kata kaka dipo ni ng'ato kelo wiye. You still have some other places minyalo yudo opportunity maritiyo. Ero kama na inya. Kaso mana ote mapiyo ntiere Don Ben Auchieng kiwuok Manyata Araba Kisumu. Iwacho ni morge report somo mowacho ni wadhi bedo gi Open University kod colleges mantiere yor mbui. Ntiere janeno marwa ma iwacho ni Sharon somo manono. Iwacho ni somo masani ni expensive nikech janyuol sani golo pesa sate. An poka neno somba nono. Iwacho ni inja koromba. Ote moro ka minyalo mana duoko mapiyo nikech songa doa. Ntiere japuonjre moro mondiko na gidholiechka. Iwacho ni I had an A- and I was placed in university that I didn't apply for. So is there possibility that I can change the course and university? Does it have effect if I change? Aparan kalu record local mbalarian. Yes, nitie opening mabedoga kakupso sebedo oko place kama na okiyiero. Kata komi subjects mane okiyiero.
nitie thuolo ma bedo open ni inyalo dhi e portal gi to you change subjects biro ga bang' ko isebedo placed. Koro onego oluwa mondo kata kadiponi pod pogia portal to onyalo visit offices mag KUPS to odhi to wacho ni course manomiyane kata university manomiyane okane kabel koda to kanitie thuolo kamoro ma onyalo yudo to biro yuda to that opening will be there to ibro miye thuolo mondo owil gine subjects kako dwaro. Erokamano ahinya gino mara ni japuonjre makamano oyudo ote makamano. Zablon Esbon agoni erokamano ahinya kuom biro e studio kinyi makawuono. Nyakoro Mgajwang' Esbon Otieno en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonje mag NAT. Kanyakla kod Zablon Awange mano watogo e kaunti ma Kisumo in bende agoni erokamano. Zablon Awange en jagoro makupet bade ma Kisumo. Nyakoro Mgajwang' in bende agoni erokamano kuom ote ma bende yor monyalo duoko bende waduoko kako winjore donge. Koko mano gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mano mar mbaka oromo odiochieng' makawuono. Report mano kotenre kod lokruoge mopogore mar somo pod nitiere mbui nyalo mana donjo kacha mar mondo mi some iwinje yo makare ponono ni in janyuol ma bende nitiere gi nyithindo ma bende somo gi sani. Nwachoko chenro makama sa 12 mar okinyi no kan kenda nantiere gi Cleophas Luoch gi jowetewa mamoko ma bende nokelo chenro makama jogo picha jomak dual directors wagono erokamano. Bed godo chieng' makare iritri kiny bende odiochieng'. Nyinga Sharon Ong'aw.